e mbui bende nitiere oboke mosendiko ne Martha Koome kaka Law Society of Kenya. Law Society of Kenya ncha nosendiko mano ywak en mana ni corruption ema nok giwaga ahinya nok en major one, lakini nitiere gik mane giywago, gik mang'eny ma ok function e judiciary, gik mang'eny ma judiciary osebedo ka koso ma ok otimo ma kata mana Martha Koome ne odwokogi. Bende diwachan kawuono kaka en odiochieng' ma bende ne idhialo odiochieng' mar kedo ne ratich oganda, to wang'eyo ni piny Kenya osedong' chien ahinya e weche mag iyudo ka ng'ato oroch ratiche, to mago gin buche mabiro bedo e doho higni gi higni. Ahinya bende kotenore ni samoro iyudo ka buche mag ratich oganda otenore gi in ng'awa, iyudo ka jomoko oroch ratichgi to bedo ni gionge kod omenda kata gionge kod nyalo, iyudo ka gin buche ma ok yal, kata bedo ni pen chike ma pacho ka to chiwo ne ng'ato ka ng'ato ratiro mar ngima. En gima very unfortunate nikech gima nomiyo thothne nokel katiba mar Kenya ma 2010 ne mondo no protect ratiro mar jopiny. To sani judiciary ma wadhi wabedo godo, kata kidhi ng'iyo namba mar cases machopo e Supreme Court ma deal gi weche mag ratich oganda, iyudo ka gitin kabisa. Thothne en weche ma yes en ratiro, lakini ok en ratiro mar ng'ama ni piny, en ratiro mar josiasa. Sani iyudo ni nitiere case ma ng'ato ne ofile ma mondo mi ochopi mogige Supreme Court mondo koro mi the final determination, jomoko kawo kata higni 10 nikech kaka Court of Appeal ji oseywak ne kabisa, makata mana wan tinde ka in gi case modhi e Court of Appeal we will kata gi file, inyalo dhi kanyo endo ti file kawuono to kawo file to imiyi tarik ma kata mana dwe mar 10 higa manyien, to kore ka in e 2024 koro file ne dhi kawe ka to koro chamo mana buru nikech gima inyalo time bende onge, to client ni bende ikono samoro ma client ma maybe ebe otuore. Koro thothne ji ok yud ratichgi e court, to mana nikech inefficiency ma wan godo gi jok ma wan godo e telo kachacha. Geno jopiny oket kanye? Anapar mokwongo geno mar jopiny okwongo obeda kuomgi. Wantiere gi ji mang'eny ma samoro bedo gi case to lengo dalinga. Onego bed ni sama in gi case ni in tere atera, kata kopo ni jogi gidhi kete mobudh kabisa, tere atera. Kaito bende Law Society of Kenya ong'eyo maber, kendo apani useneno kaka Law Society of Kenya gi President Faith Odhiambo osetemo kabisa mondo rit ratich ji e gik mosebedo ka dhi mbele. Gisebedo ka gi represent ji kata mana gi seche gi kawuono jok mane omaki Law Society of Kenya ne oro ne gi wakinde mang'eny mondo dhi represent gi. Nitiere gimiluongo ni pro bono. Japiny kobedo ne ok onyal yudo pesa mondo yud legal representation monyalo chulo godo okil ma represente, iwuotha gi tiendi tidhi Law Society of Kenya. Gin gi offices across Kenya kae, to kidhi kuro tidhi explain shida ni ma gineno ni kae to nitiere wach, nitiere kaka oroch ratichi, to Law Society of Kenya dhi manyo ni okil magene maging'e kaka gidhi deal godo kigin ma in wakil ni dhi tiyo ni kagima in eme chule to ke chule. Koro mano nyiso ni nitiere kaka ok ochuno ni nyaka ibed gi pesa Kenya kae mondo kidhi e court kata idhi e doho miyud ratichi. Nitiere kaka inyalo yude through other organizations machalo kaka Law Society of Kenya. Erokamano mana ka watieko sani